Rokamana ahinya kapok awacho wachno mogik adwa mana meda kama SG wacho nendo. Ing'eyo ni pile pile jopiny nyalo lokore kodwa nikech samoro liet mar siasa kata lwasi mar siasa tedore, lakini nyaka ing'e ni pile pile the first port of defense mar jopiny en ga ute mag fwambo. Ok wanind kuom josiasa, wang'iyo gimiluongo ni public interest. Seche ma nikech jofwambo, tich mar fwambo Kenya ka is very risky nikech ichuli pesa matin mokwongo, tije wa our market yudo ka higa ka higa nitie news ni jofwambo iriembo, jofwambo itimo nade, lakini pod wa insist wacho weche makonyo jopiny, public interest. Japiny mane nyithindo mang'eny odhi skul wang'ni koonge fees, ka jofwambo osendiko wachgi e gazet tiyudo ka kendo yudo jomoko manyalo konye, jok manade. Koro watimo tich maduong' kik moro jopiny ng'iewa gi yo mar siasa kende. King'iego yo mar siasa kende ibiro lose it. Wachna mogik en kawacho ni jopiny gi josiasa mondo mi support ute mag fwambo kod jofwambo, nikech jafwambo tiyo ne jopiny. Wan mwatiyo tich ofis moko yierwa to bende ok chulwa, lakini watiyo ne jopiny. Kwa support jopiny, wamenyo kama inyalo ruche ratichgi, wamenyo kaka polise tiyo, wamenyo kaka jopiny jomoyier jotelo tiyo ne jopiny, to bende wamenyo bende jomoko ma jomaundu ma diponi rucho ratich jopiny. Kwa nani mondo anyalo kwayo gai maro mani wagone kura ni kata kodhi mbele wacho weche mwayiego kamano to kik otal jofwambo, nikech kitalo jofwambo to in iwuon emi hinyori kiwuon, nikech ok ibedo covered maber. Sama jofwambo nyalo tamore kata mondo mi obi kanyo mondo mi cover tiyudo kamano undermine cause mare mosebetoe kamano.